Tunakushukuru sana. Karibu. Karibu sana. Thank you. As we proceed on with other programs. Karibu. Oh, there. What's your there? The governor, Migori County, the governor, Homa Bay County. Fine, Yesu kama. Ina paronti apno de mangado jo timbrach ne ampe mangado oduoko tire ka kalodo ko inge sabot ngado Erokamano. Na men piny an machunge mbele ukani ungani mheshimiwa bango to jana MCA ma award ne kuomega bar ber kosok ber erokamano to moloyo kapok awuoyo kachuoga lili nengo so ber kosok ber wawe sauti kende mosa jito wawa gavana please allo almost ofa aya fa kuma indie erokamano sauti gavana ngona fa ya aya gavana Mimpi ngani anachiel kende pinka. Onge ngato kendo miluongo ni mimpi. En achiel iluongo ni canon doctor. Iluongo nango? Canon doctor Aida Betty Nyawa. Mane mimpi. Governor Chelwi Oke Pindra. Ochilo una yako. Governor Mamigori. Togi min Migori. Senator Mamigori, Woman Representative Mamigori County Senator Eddie Muok Okech, Women Rep Fatuma Mohammed, wajumbe mag MCAs man ka kotel negi speakers maneno ka MCAs Mamigori ka kachiel gi MCAs ma Homa Bay